Iko makare ne lalruok makamano e kinde ma kwetha mar Azimio bende timo lalruok e gen mondo kakoro gichako twak ayanga to weche obed mayot. Parbenya kod moga jwang mamanyo ni pach jodolo, pach josiasa kachiel gi pach moko kuom jombetre mag pinje moke pacho ka kwadoro ng'eyo gino mabende gineno kotenre kod lalruok makamano. Okawechin bende weche mag masira mokel kod pioula ma bende otenre kod koth mamedo chwe gwenge mopogore pacho ka gi e thuolo ni nyakoro. Mago hala kachiel gi mag tuke wakune dia makawuono to moko kaka pile wang'iye thuond weche. I've had a brief engagement with the leader of minority in the National Assembly. They're also in consultations with their party leadership. As soon as they are done, we should then embark on the formal engagement. Jatend piny Kenya William Ruto korosei koregi kweth mare mar Kenya Kwanza mar tuwa kod jo Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Na hiyo ndio tulikuwa tunangojea kama raia wa Kenya. Raisi atoe mwelekeo. Josiasa kod jodolo mopogore kororwaka hinya paro mar twak e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Wakasukumana haingie akaanguka, sasa yeye akaanguka chini. Watu wakamlalia wakawa kila mtu anamkanyanga akitoka. Hivyo ndivyo alikuwa. Ngatachielo itongi mane rumbi mane ipogwe basarie karchungod bura mar Wiru mayudre county ma Kiambu. Ramogi bedo thuolo mar tudore kodwa e nambari 360 ka imiyo apache weche manyien ma wakelo ni odhiambo makawuono. Bende nyalo weche kokalo e Twitter handle @Ramogi TV Kenya kachiel kod YouTube marwa achiel kachiel. Jaloko marwa e thuolo ni duto iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati machiegni. Machenya kora mga jwang nyinga Lydia Okeyo bet kodwa hare chakruok nyagiko bende gomba ka kodwa kotendre gi mago ma ikoni odhiambo makawuono. Kwa chako gi mago mag siasa oyudo jatend piny jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa oyango ni romo manoluongi ko jatend piny Kenya William Ruto ne en mano mar keto kenge mabiro tayo lalruok e kindgi kod Azimio bang'o gai mar Azimio Raila Odinga chungo ng'anyo kendo chiwo thuolo ne chenro mag lalruok e pacho ka. Martin ne seche 24 bang' piny owacho kod riwruok mar Azimio yango ni gimbeko tol kendo giyie lalruok. Jatend piny William Ruto ne oromo kod jotelo mag kweth mathoth e od bura mamalo kod Senate kendo lero ni giting' margi e kinde lalruok. Bang' romo gi jatend piny, jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa olero ni kaka piny owacho giseketo kenge ka koro girito kweth manok mondo tiek somo paro kowuok kuom jotendgi e wi okenge mag lalruok. We have agreed on how we work towards establishing a framework that you see realize the consideration of the proposal and the counter proposals that will come from the opposition. And I've had a brief engagement with the leader of minority in the National Assembly, and he has indicated that they're also in consultations with their party leadership. They are still caucusing, and as soon as they are done, we should then embark on the formal engagement now to begin work. Kolieko ni dipoka ochuno od bura mondo chuoga put moriwo jokanyo mowuok e piny owacho, Azimio kod jolony mamoko, Ichung'wa okone duond jatend piny kod mar tend Azimio dhi bedo kod oteku e kinde mag lalruok. It will not be up to the House leadership to decide what happens to the proposals. The House leadership in consultation with our party leaders, and that is why even the minority are consulting with their party leadership, is to even think around the framework and the membership, the composition of the ad hoc committees that would propose when we have a formal sitting. Iwach mar yiero jotelo manyien mag IEBC, Ichung'wa olero ni mana kaka nyoyange kod jatend piny gogai mar Azimio Raila Odinga, gidhi keto wigi kanyakla kendo neno ni welo no tim makare. Kata kamano, oluwo ni ok ong'eyo ka weche manoketi e BBI bende biro nyenyore e kinde mar twak margi. The president was quite clear in his communication yesterday that the proposal is touching on the issue of the IEBC Amendment Act that the opposition have expressed concerns with, and therefore I do not know where the question of BBI comes in, because even the opposition have not had them speak about anything to do with BBI. Ewi ka bende mosruok kind jatend piny gogai mar Azimio biro bedo,
Ichung'wa olero ni lalruok margi dhi mulo midhiero momako oganda jo Kenya to ok mosruok e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. There is nothing touching on a handshake. The bipartisan approach is an approach that looks at the interest of the country over and above the partisan interest. Kaluwore kod to ma osebedo kanyenyore e welo mag jokanyo mag duol ma ochung' ne yiero IEBC ma bende kelo ng'ur e wi duoko mag ombulu e pacho ka e kinde yiero, geno mar jopiny ni lalruok madhi bedo wang'ni nyalo biro tieko to kendo miyo jopiny bedo kod yie gi IEBC e kinde yiero mabiro. George Bati, Ramogi TV. Jotelo mopogore opogore ma pacho ka medo golo pache kaluwore gi winjruok ma koro nyo bedo e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Winjruogno ma koro chungo ng'anyo ma osebed ka ichano gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e pacho ka igeno ni biro chiwo lwasi makare mar twak e wi weche ma osebedo ka kelo fwere e piny Kenya. Matin ne seche 24 bang' jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga lando yiego mbaka e weche mosebedo ka kelo ng'anyo e thurka. Jotelo ma pacho ka bende koro golo pachgi e winjruogno. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua opo ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kuom chungo ng'anyo mosebedo kibage thurka kendo yie mondo weche mosebedo ka kelo fwere thurka oter e od bura ma pacho ka. Gachagua kwa oganda jo Kenya mondo dhi mbele gi tije gi mapile ka koro singo ne piny owacho ni ong'ala manyime mano marito mwandu jo Kenya. Jakom riwruok governors ma pacho ka Anne Waiguru opuoyo jotelogo kuom yie bedo kod twak kendo opuoyo Raila Odinga kuom yie twak makamano. Jambetre mar piny Amerika e pacho ka Meg Whitman e yor mbui ma Twitter bende norwako winjruok ma ichano ket kod jatend piny to kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka omedo ni winjruogno onego mi sir gi duto. Komachielo jaod bura ma Embakasi East Babu Owino to keto matek ni ponono ni twak mokete winjruok no kotimore thurka to en kod lange gi koredo ki ng'anyo e tielo mar ariyo. Kaja od bura ma Dadab Faramalim olero ni winjruok no chopi kokalo kuom kony mar seneta ma Amerika Chris Coons to jodolo kod josiasa ma thurka. Wenge koro chomo jotelogo ka bende gibiro yiere wi weche mosebedo ka kelo fwere thurka koso oyo. Wadhi nyime nyakoro Ramogi kama jodolo mag kanise kachiel kod kuonde lamo mag jo-Islam kata musikiti opoyo okang' manyokaw kod jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mar twak e wi weche ma osebedo ka dhiro ng'anyo e pacho ka. Kaka jurito mondi lero kanisa kod musikiti osebedo lai manyime dhiro twak kind jotelo ariyogo. Chiegni dweche 8 nyaka ne piny Kenya sidh jatend piny Kenya William Ruto bang' yiero. E dweche gi te jodolo mag din mopogore opogore osebedo ka sundo jatend piny Kenya kod ogai mar Azimio la Umoja mondo bed piny kendo twagie weche manyalo bedo ni kelo gwenyruok e kindgi kod johera margi. Motelo ne winjruok mar jotelo gi odiochieng' manyoro, jodolo mag din kopere e kinde mamoko nowuoyo kod lit e chunygi ka gikwayo mondo mi jotelo gi oket piny Kenya nyime motelo ne dwaro margi. And we are asking you just to come down and listen to one another, to stop insulting one another, to stop incitement, to stop the barricade of lies. We need truth, but truth that is real. Bang' winjruok, chal ka gima chuny jodolo yweyo. Jakom mar riwruok mar kanisa e piny Kenya, Archbishop Timothy Ndambuki, ogoero kamano maduong' ne jatend piny kod ogai mar Azimio la Umoja kuom yie mar timo winjruok mabiro chungo ng'anyo e piny Kenya. Kumshukuru President William Samoei Ruto kwa sababu ya kusikiliza sauti ya wengi na kuchukua uamuzi wake wa msara kama kiongozi ili kusemezana na Raila, na akatoa ujumbe wake na mwelekeo, na hiyo ndio tulikuwa tunangojea kama raia wa Kenya. Kata kamano okwayo gi mondo kik giyie tiyo kanyakla achiel kaka nene sirkand Uhuru Kenyatta kaluwore ni mano biro nego teko mar kweth maketo sirkal tesre. Mambo ya nusu mkate siungi mkono, kwa sababu wakati ule mwingine nusu mkate ilimaliza opposition na tulikaa bila opposition, na ndio sababu mambo mengine sasa makosa yanaonekana kwa sababu yangerekebishwa wakati ule, lakini kwa sasa yaliachiliwa kwa sababu serikali na opposition
walikuwa kitu kimoja. Okwayo johera kod jogo man machiegni kod jotelo ariyogi mondo kik bed rageng'e twak margi nikech gigo manyalo kelo nengo ne gin giwegi tok jo Kenya. Wale ambao watauzishwa wawe wajumbe wa kila upande, wakipeleka kama ni kupitia parliament, wasiangalie milengo yao, waangalie Kenya, kwa sababu wao wote wawe wako opposition, wao wako kwa serikali, wao wanatuongoza sisi zote ni raia wa Kenya wanaohitaji uongozi mwema. Komachielo din mar jodolo mar din Islam SUPKEM bende ondiko ote mar puoyo okang' mar bedo kod twak e kind jotelo ariyogo. E ote SUPKEM mokwongo gipuoyo jatend piny kod ogai mar Azimio la Umoja, bende gipuoyo osiepe mawuokie pinje maoko mane oneno ni twak obedie kind Ruto kod Raila. Gin kod geno ni twak margi biro nyayo lemo makare ka gikwayo johera mar Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza mondo ket lwasi makare ne twak makamano. Geno gi maduong' en ni bang' twak ma ochan ni kwe biro bedo e piny Kenya kendo ng'anyo biro rumo chuth. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi nyime bang' romo e paro mar bedo gi twak e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, gino makoro miyo chung ng'anyo mondo mi twak makamano oyud thuolo. Jopiny owuok oko kendo golo pachgi. Jafwambo marwa James Okoth notwak gi jopiny kendo miyo walere wach ne yo machal kod ma. Wacho ni mondo ne wachung ng'anyo, ne wachungo ng'anyo to wadwa ni bech moko dok chien, bech fuelo dok chien, bech gimoro amora dok chien mondo wawinj maber nikech wan mane Kenya ok wan e Tanzania. Seche machuok bang' chungo ng'anyo, jopiny koro owuok oko kendo golo pachgi. E kaunti ma Meru, oganda osiro chungo ng'anyo kendo chiwo kwayo mopogore opogore ka gibuogo dok e ng'anyo poni winjruok ok oyudre e kind piny owacho kod kweth jo Azimio. Naomba baba, kwa sababu tumesimamisha maandamano na si ni watu ambao tunakusikiza, na we sinda zetu zile wa Meru tuko nazo, ukienda pale kwa meza weka sinda zetu, kwa sababu wa Meru tumeumia sana. Saizi we have more than 100 days na bando maisha ni kupanda inapanda. So tunataka bei ya maisha, gharama ya maisha itelemke. So ile kitu tuna expect ni haya matakwa yetu yasikilizwe. Baba wakae wasikizane. Tunatarajia hii mazungumzo ambayo ni bipartisan, kamati itachaguliwa ya upande wa Raila na kamati ingine ya upande wa Ruto kutoka kwa wanambunge. Alafu pia kutakuwa na independent experts wale watakuwa kumediate hiyo mazungumzo. Kwa hivyo hiyo matakwa lazima yasikilizwe na yapitishwe na ifanyike, la sivyo baada ya wiki moja ama mbili si tunarudi kwenye maandamano tena. E counties makaluo, jopiny orwako dwaro mar ogai mar Azimio Raila Odinga mar chungo ng'anyo. Ne waikore ne wach mar ng'anyo ma ni kawuono, to kane wawinjo ka baba no wacho ni kik wadwa ng'any, ne wawacho ni koro ok wadwa ng'any. Gima nyo Honorable Omolo Odinga otimo nyo ber, nikech nyo wan kod sida manyo jirigo koni kod kocha, to kang'e ni Raila nosewacho ni koro ng'anyo rumo to ng'anyo rumo. Ene monyalo keto ng'anyo to ene monyalo loro ng'anyo. Raila Odinga otimo maber kuom chungo ng'anyo, nikech ko Uhuru Kenyatta ka William Ruto pio sengo ne mogo to yimro uge Raila ber kabisa pako mano. E kaunti ma Homa Bay, jopiny ne owacho ni gin gi dwaro ni jotelo otim winjruok mabiro kelo fuong'ruok ne oganda te kalure gi pek mar ngima. Weche mano ket achiel kuom gi mar wach mar fuel, wagomo ni wawinje ni bedo gi piny no oduokonwa fuel piny kaka jo boda boda kata kaka weche mag transport. Wan kaka jo pikipiki nyiche wawuoyo ni onge ba polis gi kidi kendo onge gimoro nyalo timo. To ne wayudo ka ne jogo biro mage ka pikini nyaka mano chung'. Omiyo wakwayo polis ma Homa Bay ni ka giyie tapiko mage mako mang'eny mondo gi-release nwa. Tusiende tusikie wameongea maneno ya Raila, waongea maneno ya Ruto na Uhuru, watusahau sisi. Viongozi wasianze negotiation, wasimamishe ng'anyo, halafu sisi tubaki kama hatuna chochote. Sasa ningeomba kama negotiations zinafanywa, zifanywe kwa sababu ya Mkenya, si kwa sababu ya viongozi. E kaunti ma Kisumu, lwase mar kwe oseduogo kendo ngima dhi nyime kaka pile.
Gin kanyakla gi oganda mamoko e paro mar rwako kendo siro okang' mar twak e kind piny owacho kod kweth jo Azimio. Baba Nyose wachonwa kaka jo Kenya ni koro wachungo ng'anyo kendo koro chungo ng'anyo omiyo kaka Kisumu County wa mor malich miwuoro to baba omiyo mana Ruto 1 week owacho ni ka gigo duto te ok obedo resolved to within a period of 1 week ultimatum mar 1 week no bro nyiso ni pod ng'anyo dhi mbele. Ruto mondo obed piny gi Raila kaka noseyie no bet which teko or ket piny mondo yawnwa sava mondo wane gima nitie sava. Kalure gi twak madhi bedo e kind piny owacho gi kweth jo Azimio, gin gi geno ni twak makamano biro nyago olemo, ka bende gidwaro ratiro ne jogo manyocha owito anyuola gi kata yudo hinyruok e kinde ng'anyo go. One goodwill wasekete lwet Raila Amolo Odinga. So it is upon him mondo mi oyier the committee magidhi bedo godo piny gi the other committee ma Ruto bende dhi constitute. Oganda mathoth orwako twak e kind jatend piny William Ruto kod ogaye mar Azimio Raila Odinga ka gigeno ni twak biro kelo kwe kendo bero lwasi mar dongruok ne jopiny. James Okoth, Ramogi TV. Kamachielo jamin wachelo piny owacho Nurdin Haji koro golo e doho ketho mayande odonjne godo jod bura 4 mag kweth siasa mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kalure kod okil mar Gidanstan Omari jod bura 4 go kamoting'o Opiyo Wandayi ma Ogunja to kod seneta mar kaunti ma Kilifi Stewart Mazayo ne owethuolo kalure gi winjruok ma ne obet e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogayi mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Jod bura go nodonjnegi kod ketho kata keth mar mwandu e seche mane kweth mar Azimio obago ng'anyo tarik 20 dwe mokalo e chuny boma ma Nairobi. That indeed, my lord, you may, reasons of interest of justice, peace and dialogue, and it has been brought clear that this indeed was a political matter with political influences. Ofisi ya ule mkuu wa mashtaka ameamua kuondoa ile kesi kufuatilia ama kwa kutumia kipengele cha sheria inaitwa Criminal Procedure Code, kipengele cha 87A ambacho kinasema kwamba serikali ikiwa haina ushahidi wa kutosha inaweza ondoa ile kesi mahakamani. Odinyime odichinga chiel bang jatend piny Kenya William Ruto ogayi mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga yie mar bedo gi twak makoro ne omiyo Azimio chungo ng'anyo margi. Jo ohala makaluo onyiso morgi ka giwacho ni giyudo thuolo makare mar timo ohala maonge kod pek magisebedo ka gineno e kinde mag ng'anyo. Ng'anyo mane riwruog siasa mar Azimio la Umoja dhigo nyime pachoka ne orocho chenro mag ohala e odiechienge mane bage ng'anyo makamago mane oweyo thoth johala gi lal maduong'. Johala koro ne yudo fungruok maduong' bang' ogayi mar Azimio la Umoja Raila Odinga chungo ng'anyo mane gidhigo nyime odiechieng' manyoro. E chiro soko Mujenga iboma ma Homa Bay chenro mag ohala dhi nyime maonge ng'ikruok kata matin ka johala pako ndamo mane Odinga okawo mar chungo ng'anyo makamano magiwacho ni osehinyogi. Adwoko ne jakom Raila Amolo Odinga erokamano kuom ne chungo ng'anyo makawuono nikech kaluwore ni ng'anyo nyaka nyicho chakre wasebedo gi pek ma kata kaka samoro ne wakonyore onge e line mar somo nyithindo ne ok dhi sikul e line mar chiemo kaka ne wakonyore onge ma kaka wan wa joma ne iye kae nitie kuon mwaseole gope ne meke mine wagi kama ne giusegi ma kata kawuono samoro ni nyal kata tamwa ni ok wanyalo olo gowi nikech kumidwa dhi ole no ni se mema ni chako godo. Johala go wacho ni thothgi ne owito mwandu mathoth mane omagi e chiro e kinde ma ng'anyo makamano ka koro gisiro lwedo wach mar chungo ng'anyo e pachoka. To an kaka mama mboga nikech jahala matindo tindo mag maembe gi sani kore ka dok piny adokie chuodho koro ng'anyo ni to no ebeto chako go wa piny no chungo ng'anyo e sama ber nikech johala bet ne hinyore. In fact hii ng'anyo na haikuwa mzuri kwa sababu vijana wengi walikuwa wanakimbia kunyang'anya watu vitu vyao na wengine walikuwa wanafanya mambo ya wizi.
chenro mag ohala mapile bende ne odok e wang'e boma ma Kisumu ka johala ne dhi nyime kod chenro mage mapile bang' kane osechungi ng'anyo mar Azimio ne dhigo nyime pachoka. Denis Owino Ng'udi en johand mkate kar dak ma Manyata wayude ka odhi nyime gitimo ikruok mar ohande bang' bedo gi ng'ikruok e kinde mag ng'anyo. An ja biashara ma Kisumu ka agoyo erokamano ahinya kuom wach mane wayudo nyoro ni Raila orado gi Ruto kendo giyie wuoye kuom weche mar nyatheko ka. Kaka ja biashara wach ni moro chunywa sana nikech sani wan gi geno ni biashara dhi mbele. Kaisha wang'iyo chien kacha kana keto na kelo crates 15 to ka ng'anyo dhi mbele makao matin go kende kethore nikech siasa gi biashara gin gik ma oriwore kama. Sama jowa gi ng'anyo wadhi ng'anyo ok anyal bet ka ni ana winyo maber na uso ausa ng'oto piny ywak. Koro ndalogo te nitie lal maduong' sana mane wayudo. Koro sama jowa gi orado ma gima dhi konyowa kabisa nikech ka ji tiyo to ji duogo godhiambo ji kawo gik moko tero ne nyithindgi nikech kwe nitie. Koro kweno ema wakwayo no dhi mbele kabisa ka wagi wuoyo to gimonego bed ni gikete wigi sana sana ni mwananchi ma ni piny mogik cha kwecha ben go mondo mi otim achiel ariyo adek mondo ojikidhi kimaisha maisha ne odhi mbele kaka dwarore. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Odhi nyime nyaka Ramogi, somo ne odhi nyime e yor kwe sikunde manitiere chuny boma ma Kisumu kaluwore kod ng'anyo makoro giko ne nyochungi. Skunde kaka Area Primary ma osebedo kod midhiere kinde ng'anyo no choko kendo wito sakla magiro malungo wang' ma osebedo ka iwite alwora mar skunno ka jopuonjre bende no dok e klese mar dhi nyime kod sombgi. Jopuonjre kod jonyuol geno ni twak e kind jotelo mag siasa biro kelo duoko mar kwe mar mondo mi kalenda mar somo kod penje dhi nyime kaka ne osechan e chak higa. Okay? So can we start with the shift? Kalore kaka kuma skul nitiere ne wan e Dhondara to jong'anyo gi thoth gin charingo kama ne Dhondara. Koro ne chuno ni nyaka wang'is nyithindo ni kik bi skul nikech kalore kaka jogi ne ng'anyo ngima gi ne ni hatari. Koro jonyuol no koni kik nyithindgi bi koro bende ngiso ni kaendi kamarach ka ji biro somo ke jong'anyo gi ka gidwa ringo to giringo mana ka gichomo skul kuma skul nitiere. Koro jonyuol no kokelo nyithindgi ma Mondays ma ji osudo ka ng'anyo gi wan ok osomo ga nyithindwa nyocha ok bi skul. Mano oseduoko somo wa chien. Koro wakwayo mana ni kasani kaber to ng'anyo ni onego kik bed ni chak timre kendo nikech mokalo ne wan gi Covid nyithindo ne ok osomo. Koro higa ni nopa nodhi bedo giga maber mondo wati kiga kaka ne sirkal osechako ni Januar to Disemba. To kaka skul bende kuom seche ma waseketho mane choko bi skul wabiro temo mondo mi watudre gi jonyuol gi nyithindo mondo gimond gokinyi kata gidong nyaka odhiambo ka nyaka saa 11:30 kata saa 12 mondo jopuonj oyud seche mane giketho ka ndalo mane ji ng'anyo. Kata ngeso gi Jumapil bende ka jonyuol gi jopuonj owinjore to biro komo mondo nyithindo bi mondo puonj gi mondo ndalo ma gikethogo warikava. Jatend piny Kenya William Ruto koro jiwo jotend doho mag pinje Afrika mondo ket maine ng'ado buche ma itudo kod keth mar alwora kaka yo mar kedo kod kethruok mar alwora kod kor lwasi. Ruto manowuoyo bang' yawa yanga romo mar ndalo adek ma okelo kanyakla ogai mag doho mawuok e pinje 22 mag Afrika ne ojiwo pinje ma osedongore mondo mi oyaw ne Afrika yore mag hola mabiro jiwo chenro mag rito alwora kendo geng'o kethruok mar kor lwasi. Wayudo ler mar wachno koya kuom jafwambo marwa Edwin Okoth. Romo no mano kelo kanyakla jotend doho mawuok e pinje mag Afrika geto twak mar ndalo adek e wi rito chike majiwo alwora. Jatend piny Kenya William Ruto ne ojiwo jotend dohogo mondo kik gimbek chike ne jogo man kod ketho ma otud kod ketho alwora nikech Afrika ni kod chandruoge ma okel kod kethruok mar alwora kaka oro kod oula ma osenego oganda mathoth. African livelihood, security and development is in danger and will remain at stake
unless we collectively wage aggressive combat to reverse the situation through policies and other institutional action to implement mitigation, enhance adaptation, and build resilience. Jatend piny bende ne owacho ni pinje mag Afrika ni kod nyalo mar timo dongruok ma ok oketho alwora, kaka nyayo teko mag stima e yo maler. Kata kamano, ne ojiwo pinje ma osedongore kod bengi mar piny mangima mondo oket yot ne pinje mag Afrika yudo hola ma nyalo tim godo dongruok ma ok ketho alwora. We are insisting that we must rethink the international financial system to align it with the reality and the imperative of this moment. We want an international financial system that is fair to everybody. Having a fair international financial system is not asking for too much. We want to access development resources at the same rate as everybody else is. Romono bende igeno ni biro golo thuolo mag somo paro e kind jotend doho mawuok e pinje mag Afrika kaka yo mar jiwo tij doho e rito alwora. Ogai mar doho ma pacho ka Martha Koome ne osingo ni doho mar piny Kenya biro temo kaka nyalore mondo chike mag geng'o kethruok mar alwora orite yo makare. As judges, we have unique responsibility of interpreting and applying the law in a manner that promotes environmental sustainability, social equity, and intergenerational justice. This requires us to be bold, to be innovative, and proactive in our approach to environmental litigation. Kata bed ni kethruok mar alwora ithoro kel kod kembe maloso mwandu mawuok e pinje ma osedongore, Afrika ma bende yuto ne pod ne piny medo winjo pek kaluwore kod okang' mar ketho alworano. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi yeno mondo kaw yue maro mokwongo gi sani kendo in bende ma isebedo kindiko no akimiwa pachi weche manyien ma kelo ni gi sani erokamano ahinya. Obiro lidho moko kuomgi mondo wang'eni to ito paro mane ma in godo. Bataneno kanyo ka oganda osebedo ka oro ote magi kaka nowakwayogi oluoch jaoko maya Katito wacho Ramogi TV ler kanyo ahinya kendo mor ahinya gi weche mag Oimore. Moses Bolo wuoda Pondo Kojuach bende wacho ni nitiere kodwa e chenro ni kabaneno kanyo ka Opolo Danish to wacho ni nitiere gwenge mag Ndhewa. Wacho ni gima pod chande winjo en to be gidhi winjore yo makare koso pod ji dhi dok e ng'anyo. Mano en penjo maduong' ahinya. Geno mar japiny ni kik ji dog e ng'anyo kendo winjruok obed makare. No ka Odhiambo janamba kapeyo jasena amor kodwa ahinya kaka ochwalo no weche manyien gi matuche gwenge mopogore opogore umoro andi. Kabende kang'iyo kacha kenda neno ka konyiso wanyinge twacho ni Ramogi TV ka en kitiere kodwa kae twacho ka ni Ruto gi baba to ng'eni ok mor. Aneno ka ok mor gi jatelo moro kanyo entiere kotemo go peksen chuny jotelo ng'eny ng'ama ok mor gi ng'awo. Mano ok wanyal ng'eyo ahinya kata wacho kanyo ni Ramogi TV ng'anyo nono ok onego chung sani nikech Gachagua pod wuoya e yo ma ok ni kare. Mano kanyo min Kobuya golo pache en gima ok more en twak migolo gi jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende wacho ni ok thoro wuoyo e yo makare. Bende kang'iyo kacha bati aneno ka Pastor Colin Cyrus kanitiere gwenge Mathika mano Holy Gospel Ministry mano Pastor Colin wacho ni nitiere kodwa e chenro kendo Ramogi TV ler thika kendo chopo ne ge yo makare. Kae bende aneno ka Aili Chogo mano Elisha Mwaga wacho ni oneno yo makare ntiere dala mar God Kwer ka baba kendo gin gi first lady mare Nyasindo Mwalo erokamano ahinya Pastor Okombo Orwa. Wacho ni apoyo twak kendo jotelo winjre maber kik wadoge ng'anyo entiere kademo ng'er kocha. Kasto kaendi bende jadolo iluongo ni Reverend Jojo Yomba Pat Gweng wacho ni Ramogi ler mos kendo nyose mos entiere Gembar Sauri.
Kiwo kuom jodola maneno ka Reverend Dickson Ongola wacho ni en bendo kete mana kestegi kendo neno Ramogi TV gi ode ka entiere kaunti ma Nairobi oketo mana wang'e seche. Gibano Moses Bolo kanyo kendo kaeto Deacon Eric mar Luanda Kutieno Lejo Maria Sia County wacho no mora ahinya gi kaka weche manyien molonegi nyake kaunti ma Siaya. To kuon Nyasaye ma mondo miyo kony piny Kenya kendo miwa kwe ma piny ok nyal miyowa. Director marwa Philip Wudi japuonj wacho ni koro ni to yienge gi kanyo ng'at ma pok ondiko kata mondiko to mare pok osomi nyalo ndiko kende namba 3600 mano namba marwa mar ote machuok kata bende inyalo luwo e Facebook kaachiel kod Twitter handle marwa en @Ramogi TV Kenya mondo ng'e mathoth ahinya nyaka Ramogi wadhi e yweyo Lydia ka waduogo donge pod wan gi mamoko kete mana ka Ramogi TV. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Ka Jo-Kristo chung' kachiel ka giparo chier mar jawar Yesu Kristo e Pasakani, wadhi bedo kendo wuotho kodu e nyasini ka wamedo miyo nying Nyasaye duong'. Wabo bedo kod kwaya kod wende koa kuom jower muhero, sinema kod katun manyiso sigandi Yesu kod jopuonjrene. Wabed gi kwe kod mor kod hera. Hawi maber mar Pasaka koa kuom Ramogi TV. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Wadhiani nyime nyaka Ramogi kama kendo wang'iyo motendo gi weche mag masira ma okel kod pio ula nyaka nchane kotha chak chwe pacho kawi. Ramogi jang miyo moro kod nyithinde adek owito ngimagi e masira mar pi mar oula ma muomore gwenge ma Mwatate e kaunti ma Taita Taveta bang' aora weyo yore kendo donje yawo mano muomore nyaka e mier. Kaluwore kod jopiny gi obila kotha mane ochwe mapek e gode ne omiyo oula oridore gi teko mathoth kendo kelo midhiero ne jodak manitiere kuonde ma oridore. Obila yango bang' yudo wach mar masira otieno ne gichopo mapiyo kanyaka sani oseyud ringre nyathi achiel kendo chenro mar manyo ringre mamoko dhi nyime. Jopiny ma ogedo e geng aora bende okwa mondo mi wuog kuonde ma pio ula nyalo kele midhiero mondo geng masiche maket kod mago e kinde ni makoth medo chwe. Jana usiku nilipata habari ya kwamba kuna mama amebebwa na watoto wake. Mama na watoto wake watatu. Anakaa karibu na Korongo, that is a valley, ambao huwa ni mto kawaida. So maji yalipokuja nyumba ambayo yeye badala atoke nje, wenzake wakatoka, wale majirani naambiwa, lakini akarudi ndani akajifungia. Sasa ndio wakabebwa na maji pamoja na watoto. So it is a very big operation, na ndo maana tumehitaji support. Tuko na watu wa NYS wamekuja kutusupport, tuko na watu wa Cecil Estate, na sisi kama county government pia tumeleta machineries. So we are hoping that by the end of this day tutakuwa tumemaliza, miili tutakuwa tumeipata, tuwape proper send off. Kwa hivyo tunaomba la kwanza kwa wananchi kwa unyenyekevu sana
wale ambao mmejenga karibu na makorongo, tafadhali mjaribu kutoka hapo na tuweze kuona tutasaidiana vipi kujenga nyumba mahali ambapo hatuwezi pata hatari kama hizi ambayo tumepata kwa siku ya leo. Kwa dhimbele ni jopuonjra uchiel mag skunda Ng'etmoye kaunti ma Baringo oyudo hinyruok e masira mar apaya mano yudogi kawuono. Jopuonjrego mane dok dala bang' tend sikunno riembogi ni pok gitieko chudo mag omenda mag somo ne oyudo masira no e ndara mawuok Ng'etmoye ka ochomo kap Senet. Nyamburko mane gi dhoilie konino bedo kod ng'ikruok e ka ogore piny ma onyo jowuoth kamano ting'o jopuonjrego. They were on their way from school, going for fees. So 6 of them were affected, and 4 of them have been discharged. We've been at the referral here. 2 of them have been admitted, and 1 teacher was also with them. He was on his way to Kabarnet. He also got injured. The vehicle they had taken was a matatu, and they were just climbing up the hill. Then it lost control and fell back. We had 14 victims we received today, of which indeed we had 6 schoolgirls. Then we also had a 9-year-old child who had a compound fracture of the humerus. The humerus is this part of the upper limb. The students, the 6, out of the 6, 4 of them were stitched, dressed, stabilized, and are under observation. But 2 of them we admitted them because 1 we saw evidence of pelvic fracture and 1 had incoherence speech. So we want to investigate and observe further. Osura ni Ramogi kama riwruok mar jopuonje ma Kupet bade ma Baringo koro wacho ni gibiro daro jopuonje e kar chung'od bura ma Baringo North kalore kod njore ma ogo tach e gwenge makono. Jagoro madonge county no Zakaria Nyombi wacho ni sirikal nyaka to koro ridarita e gwengego ka kamano to gibiro daro jopuonje. Nyaka sani oselor sikunde maromo 6 e kar chung'od bura no ka ji maromo 5 bende osewito ngimagi kalore kod monj ma kinde ka kinde. Jod bura ma Baringo North bende nomedo ni njore osebedo kamedore kata bedo ni sirikal no singo rakruok kodgi. If the government are not able to protect our teachers, our children in those schools, then we have no option but to withdraw them. We tell them that you boycott duty, don't go to those places because their lives are more important than the insecurity they are subjected to. And if the government is serious in this thing of disarmament, then what they need to do is only that they go for disarmament, but at the same time provide security to these schools. We have close to Kakiri, we have close to Naratuko, we have close to Chemoy, we have close to Chilkasi, we have close to a number of primary and secondary schools in the farmland area because of insecurity. Nimeona watoto wakifanya mtihani wakiwa wamesimamiwa na askari wakiwa na bunduki in that environment and they still succeed and excel. What kind of resilience is that? So it is important that we also reopen the schools, about 5 of them which are still closed, to be reopened and secured. Ngarachielo itongi mane kajibura yudo hinyruok mopogore kar chung'od bura mar Wiru manie county ma Kiambu. Masira no manotimore kar dak ma Githurai 45 ne oyudo oganda mane ochopo mar oro kwayo margi ne yudo sir mar somo mar basari. Joneno wacho ni jal mano itongi mane no ne odi samane jodak go muocho tulo kagilaro nafas mar yudo tese mag basari go. Jalno seyangi kaka James Atanga ma ja higni 45
Abende noringodo e kar thieth ma Kenyatta University Referral kama bende ne ochopie kode ka osewito ngimane. Jad bura mar Simon King'ara ema nochung' e chiwo tese mag basarigo. Akapigiwa simu na msee mwingine akamwambia leo kuna basari. Na akamwambia nimekusikia line, kupanga line wakaenda vile niliambiwa. Wakifika karibu na mlango penye walikuwa waingie ndani, wakasukumana. Sasa mlango umefunguliwa, najua watu wanasukumana, kila mtu aona ameingia. Wakasukumana haingie, akaanguka. Sasa yeye akaanguka chini. Alipozindiwa na nguvu, watu wakamlalia, wakawa kila mtu anamkanyanga akitoka. Hivyo ndivyo alikufa. Mimi naomba mbunge wa area hii wakati anapatiana hiyo basari yake, wacha tafute mipango mizuri ya kupatiana basari. Si mipango ya kuita watu wanakuja wengi, wanakuja wanafika mpaka wanaleta madhara kama haya. Wadhi nyime kwa Ramogi johala e chiro madagoreti kaunti ma Kiambu ne ogoma onego ng'ata chiel mane gichich godo ni ochwoyo kod pala chuk dar moro e chiro no ma otho. Gilieko ni achijno norako chuk dar no kod pala kano temo kwelo e kaloso nyamburko moro e chiro no. Johalago mane ogoye gi kite nyaka otho ne omedo ni achijno osetud kod kuo mathoth e chiro no kendo gimedo dhi nyime kod chich kode. Komanda mar obila e sub county no Kikuyu Ronald Kiruye wacho ni gisechako timo nonro e wach makamano. Nasikia huyo jamaa vile alifanya, alienda mahali akapata security guard. Sasa alikuwa anataka kuingia huko aibe, lakini huyu naye akamkataza. Vile alimkataza, huyu jamaa akatoa kisu akamdunga mbili akakufa, naye akatoroka. So kukuja this side watu nao wakajua yeye ndiye aliuawa, na cause watu wanajua amekuwa akitisha watu, sawa wakamfanyia mob justice. Huyu jamaa ametafutwa mara mingi. Kuna jamaa alipiga yeye, ile kitu ya kwanza naweza sema atakangi watchman akiwa amelala. Si mara ya kwanza, hata kuna kijana alikuwa amegonga jogoma hii. Alikuwa analala ICU. Miezi 3. Akamgonga ICU. Watu wakakaa hivyo. Askari ndiye hawa. Hakuna jukumu walichukua. Sasa wananchi nao nikiwa mmoja wao tukachukua jukumu kwa sababu tusaidiwi. Okang' mar chungo ng'anye pacho ka en fungruok ne jok matie sekta mar limbe ahinya to motelo ne nyasi mar Pasaka. Jatend migawo mar limbe pacho ka Penina Malonza wacho ni ng'anyo omiyo piny Kenya lalo omenda mathoth ka jotim limbe mane chano timo limbe magi pacho ka bende ne okwedo limbe makamago kaluwore kod ng'anyo kaka imiyo ler kod Sharon Ong'ao. En fungruok e sekta mar limbe bang' ugai mar Azimio Raila Odinga chungo ng'anyo bang' piny owacho singo twak kod kwethno kaluwore gi dwaro magi mag dwoko piny nengo ngima. Jatend migawo mar limbe Penina Malonza lero lal ma sekta no osebedo godo. Which have seen a lot of cancellation of our tourists in most of the hotels, and of course you heard there's a cruise ship that was coming to the country and it is now diverted to Tanzania. Malonza wacho ni sekta mar limbe ne osechako timo maber ahinya to kotenre kod weche mag ohala. In February from 870 to 1,486 is a difference of a whole 600,000 tourists within a span of less than 4 months. Migawo mar limbe e pacho kae geno yudo kwan mag jotim limbe moheo milion 3 kapok giko mar higa ni rumo. Our tourists out there are just looking forward to see a positive report about Kenya and they will flow here. I'm looking forward to seeing at least 2 million by end of this year. And we're looking forward within the next 2 years at least to clock 3.5, and probably within the end of 5 years we're looking forward to clock 5.5. Malonza mano yuora nyasi mar nyiso kit chiemo mopogore opogore ma bende itedo e pinje mag Afrika e kar tiegruok mar utalii. Ojiwo ganda ma pacho kae mondo omed loso mwandu mopogore opogore manyalo lombo wang' jolimbe. And I had an interview with one particular cruise ship that had students, a siesta on the sea. And when I interviewed, these are young people,
And when you talk to them, they want to sample the culture and the food of Kenya. Culturally, people travel because they want to experience different kinds of products. Bang Ogai marazimio chungo ng'anyo en geno ni ohendni mopogore opogore biro bedo katimo makare kaluwore ni ng'anyo ne thiro dongruok makamano. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Wadhiane nyime Lydia, koro ng'ino agi matelo ma ochung' ni weche mag apeyni madito miluongo ni lapset wacho. Koro mojon telo mochung' ne ng'iyo wuodhe kod mwandu makale apaya mar lapset oyango ni kwan mag mwandu makale apaya no osemedore nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto gol chik mar kaso puodho mwandu. Kano yango kampena mar keto e tim chike marito apaya, director mar NCTTCA Oimore Nyarandi okwayo piny owacho mar Kenya mondo mi otiek gedo mar apeyni manitiere alworani. Medo ni yaro apeyni go biro bero wuoth kod ohala e kind boma ma Mombasa, Lamu kod kuonde ma mwandu ichwale kwa kadho wad nam chumbi. Bende gikwayo piny owacho mar piny Afrika mar piny South Sudan mondo mi osir chenro mar gero ndara kaluwore ni joriembo kawo thuolo malach e kinde magene apaya. The footbridges or the designated crossings, or a person who is carelessly driving on the road, those are the main contributor, and that is a decision of the driver or the person walking or the person riding the motorcycle. So our issue here, about 95% is about the individual using the road. Tafadhali tukiwa katika barabara tujue kwa barabara ni yetu sote. Kuna wale wanaotumia miguu, kuna wale wanaotumia mapikipiki na wengine. Tujaribu kuangalia usalama kwa wote. We'll be screening long distance drivers to ensure they are safe as they drive, so that we advise them if they need glasses, if they need to take medical attention on their eyes. We are also promoting rest stations along the road. We have one coming up in Sultanahmud, and we have another one coming up in Kikopey. Tukija kwa swala la parking, hizi parking huenda madereva wasilale kutokana na kwamba hata wengine huendeshwa na simu na waajiri wao. Wengine ununuliwa hata miraa ili atoke hapa express aende mpaka Malaba, avuke aende mpaka Kampala, na akirudi pia anarudi akipigiwa simu hakikisha amefika kwa ule wakati unaostahili, ikieleweka kwamba kuna ushindani wa kibiashara kati ya SGR pamoja na wizara na upande wa tasnia ya udereva. Okoro wadiane secha bende koro bati wacha kwa kayo machielo. Wanane moko kuom jok ma bende koro riore gi thuolo mane wan go mar somo weche manyien ka gimiwa pachgi kaluwore gi weche manyien ma wakelo bang' kano wuok iwe mokwongo cha. Oluongore kanyo ne Dan Shares Mount wuod Kobodo wacho ni wasome pache, to pache okane ondiko mana message mondo wasom pache. Lakini ine gi nyalo mar ng'eyo gima paro. Yes. Dipo nono bati, lakini Dan Shares Mount wuod Kobodo kamano kuom keto wang'e jowi mari miero mar Ramogi TV korigola gola pachi mondo wasom kakipare. Moses Bolo wuod Apuna ni kacha keno nyadichiel kaitano ka onyecho kanyo ni baba otimo maber to ka okotimo kaka ne wadwaro, mano duoko piny nengo mar ngima. Wadok e ndara mondo mi weche odog piny. Osiptal weche mag thieth odog piny e pacho ka wacho ni Ruto gi jalupne to nyalo mana winjo dhok mar ng'anyo ka ginyalo duoko piny nengo mar ngima piny. Konyiso wanyinge wacho ni en min kanini ka entiere Awendo. Mano min kanini mar Awendo. Kasto engineer Fred Obura an wach arita no ema ji orang gi wach mar tho mar basarino ket chenro maber mondo ji kik yud hinyruok. Entiere Mikindani Mombasa. Kasto Joshua Odhoch Soja wuod Katieno bende wacho ni neno wayo makare. Rajode Ojwando pilot Migori nyaka boda Sirare bende wacho ni omor ahinya gi weche manyien mag Oimore odhiambo ma kawuono
kendo Ramogi miyo bedo gi ng'eyo mathoth ahinya. Samuel Ochanda Oyucho mar Seme Kombewa wacho ni entiere kodwa kendo osedonje chenro ni bati kaeto Morina Lady kantiere Kajiado Town wacho ni mor ahinya kaka jatend piny Kenya William Ruto kod jatend Azimio la Umoja Raila Odinga owinjore paro mar chungo ng'anyo mondo mi giwinjre paro. Wacho ni obed wach mabkoro biro miyo wangima mayot ne hustlers nikech wan bende wahinyore piny ka. Eka mora ahinya kodu bati gi Lydia, Jacob Ochieng kawuok Ndhiwa mabotimo maber ahinya kwe ma wadwaro to kik giwe ma ok giyawo sava nyaka yawo. Henry Baba Dion kantiere Migori Town wacho ni en bende oikore ne ng'anyo tielo mar ariyo nono ni gik ma gidwaro kotimnegi koriwo koda ka yawo sava mondo mi ginegi manie ei sava bati kaluwore gi kwan mar ombulu mano oyude yiero mokalo. Kato Austin Ongoko Jawaya wuod Ndiru Kagano wacho ni en bende entiere ka lunga gi nying moro kanyo to ero ka Lydia nying muluongi gono Morris Dienga uru Kamgundo wacho ni johera mag josiasa oket siasa yobo giket gi adundo ni mano nyalo hinyogi. Wayo matin wadugo. Kwadugo to wang'eyo nying Lydia manyien ma oluonge gi achiel kuom joneno mago. Kaok kamano nyakoro mugi nyalo bedo ndikonwa e namba 3:600 obiro somo kapok watieko weche manyien bang' ka waduogo gi weche mag tuke. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie aje amumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari kata kama sira ojuki one kodi kike baji goyi bang' masira. Yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 500 kende. Dista 487*4# mondo mi yud bima boda. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chiembi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondi winj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi.